Ageno ni intiere makare kamoro moro ma intiere. Ngeso ni matariko 9 dwe mar aboro en odiochieng' no ero mabende familia mopogore opogore pacho kendie medo kwano lal kaluwore koda lalo johera mage e masiche mopogore opogore mago mag apaya ka odhiambo manyoro ne en mano manotimore Kisumu makwan jogo mosewito ngimagi gi sani osechopo 26. Okinyi makawuono masira machielo chako timore e gwenge ko mag Kajiado e kind mamoko mabende medo timore pacho kendie. En ang'o mabende timore e apeini ma pacho kendie? Mano achiel kuom sigenigo mabende obobedo ka waluo e wechegi manyiena mago mag ang'ich welo kanyakla kod weche mag dongruok mag rowere golo dwondgi kendo gitwak e wi gigo eko mabende gidwaro e dongruok margi kanyakla kod thuolo mabende gidwaro pacho kendie. Bang'e kanyo e weche manyien ma saa 3 otieno obobedo ka watoko kod achiel kuom rowere mabende nyisowa ni to be dongruok mimiyogi, gik mimiyogi miluongo ni dongruok mage gik magidwaro. Mago e kind mamoko waiko ni wechegi manyien ka bende weche mawamiyo pek gin magi. Ji 34 owito ngimagi e seche 24 mokalo e masiche 2 mag apaya e kaunti ma Kisumu gi Kajiado. Duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC olando ni yiero duto madundo ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani. Adier kanadhi nayudo the late Vitalis e mochari Bondo kaen gi Tocha Max. Anyuola mar Julius Okinda manyo ratiro mar wuodgi Vitalis Okinda manowito ngimane e tesendo bila mabondo. Skuni nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda mwiki hivyo paka Laksama na nikarudi paka hapa na iko imeisha. Wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto engine e ndiga gima miyo ndiga no inyal riemb ma okonyone. Akwa imondi bed kodwa nyaka giko iluongani Jaelieta jaloko marwa en Wilson kuma bende wadhi nyime koda wechegi eki ka warwako ote magi kokalela marwa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 kwan jomo sewito ngimagi e masira manotimore odhiambo manyore apaya ma Kisumu Kakamega ochopo ji 26 tok ng'at machielo wito ngimane okinyi makawuono koyudo thieth. Mage sama familia mag jomo wito ngimagi temo rwako lalo johera magi ka gichope kar kano ringre ma jomo Kenya mano ka nyero Jaramogi Oginga Odinga. Piny owacho osingo biro kawo ting' mag thieth kodiko mag joma nowito ngimagi. Millicent Adhiambo nigi ler ewi wachno. Ji ma osewito ngimagi e masira makoch mane otimore e apaya maduong' ma Kisumu Kakamega ne ochopo ji 26 bang' ng'at achiel kuom ji 5 mane ngimagi nitie kinda koro Gasumbi ne owito ngimane gokinyi. Ma en kaluwore kod masira manojuko jowuoth marik ne owuok e liel e gwenge ma Nyaera e sub-county ma Kisumu West. Masira makoro weyo familia megi gi kuyo kod buok matamre gi nono. Awito ji 4 mar family to ji 3 nie ICU. To tek kodwa ma ahinya nikech ka familia achiel mowuok no dhi ywago migogo ma en ot achiel koro dhano osetho 20 kata jomo odong' mangimago kaneno ka gin maber. Baba nowuok ni dhi e wuoth kane wa expect no dhi duogo. Hawi marach babu dong' e mochare. Nyara nyako wadgi mosiep neno kwae ni tera wuoth. Koro ka winjo simo ta winjo no to nyara no chuore no senindo. En gi nyithindo 3 moweyo matinda, achiel ja sekondari. Koro mani kuyo mokela ka jowetena. Kata obedo ni familia gi pok orwako chutho kit masira makama, gikwayo sir makende e kindeni magin kod kuyo. Kaka bed gi kaka chako akia joka wadwa. Makwayo sirikal ni mondo ng'iyane kaka wach mar accident ma koptik mapile ni unyalo gol kata ka igonya gol roundabout noko. Jotelo manochopo mar kuyo kod familia go kotelnegi kod jagoro mongirore e migawo mar thieth Ouma Oluga owacho ni oseyango ganda duto mane masira no ojuko bang' kane oket karandika gi yangruok e laro mar kar yudo thieth ma Jaramogi kolero ni ji 28 ma pod ne dhi nyime gi yudo thieth ngimagi ni kama ber ka moko kuomgi idhi timnegi yeng'o saa 6 mar otieno. All of them have been identified. On the patients that we are having in the ward,
Majority of them need surgery. What we are doing, we have engaged with the doctors. We've also engaged with the county governments. We want all the patients to get their surgeries by midnight today. And sadly is that we lost one more patient, and this is unfortunate. Kumano, kamati moyedhi, moriwo jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu, piny owacho mamalo, kod jochiw thieth, osechuogi mar keto okenge makare mag thieth kod kony ne familiago. So we're going to look at the resources which we have in the other hospitals, with the county, and within GOTRH as the national government. So far, 4 people have come to donate blood, and I think that should be improved during the day. Now, we would like to live with Konambaya all our lives, losing our people on a daily basis, whether just one person or so many people like we did yesterday. So I appeal to the government urgently to look at the structure of that road. Dr. Uluga, bende oyango ni piny owacho biro kawo ting' duto mag thieth kod ik mag joma ne owito ngimagi. The government will take over all the support that is required. There is no single family who is going to incur any cost in terms of interment of the remains of their loved ones that they have lost. Magitimore e kinde machendo mar bero mar yango joma nowito ngimagi e masirano igeno biro tim ma ok odeko ne chieng' wuok tich juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. E masira machielo ni ji 8 wito ngimagi e masira mar apaya gwenge ma Korompoi County ma Kajiado tok lori moro mane iriembe ng'we airititi to nyamburko moro mane nigi jowuoth e iye. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jodak mag gwengego dwaro mondo piny owacho oket okenge makare manyalo konyo geng'o masiche mag apaya e kinde mabiro. En masira ma pod oweyo jodak gi lit kod kuyo kendo ma e chal mar wang' apaya ma Kitengela na Manga e gwenge ma Korompoi County ma Kajiado. Kama ji 8 nowito ngimagi tok lori tuomore kod nyamburko moro mar Nailepu Sacco. Kaluwore gi joneno, dereba mar lorino ne riembo e ng'we airititi kendo ne temo kadho nyamburko machielo manowuok e boma ma Isinya kochimo Kitengela. Kanyo ema notuome nyamburko no kendo kelo masira makamano. Nimepata kuna jam sana, so nikaeka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa. Tumeweka hapo kwa hiyo gari ya polisi, na hii accident ni mbaya sana. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Komanda marobila e sub-county ma Isinya Simon Lokitari nochiwo lero wi masirano kowacho ni ji 6 nowito ngimagi kanyo ka ng'at achiel nowito ngimane kinde mane gichopo kode e kar thieth ma Saitoti. Dreba mar matatu no bende nowito ngimane bang'e e kinde mane oyudo thieth. I got the information kupitia mtu wa pikipiki ambaye ameniuliza kama nina habari kuna ujumbe umetokea kuhusu ajali mbaya kule Saitoti. So kuanzia hapo basi nikatoka nyumbani mbio na kufika nikadhibitisha kwamba kulikuwa na ajali, na bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate, na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo. At the scene we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu at the moment ameaga dunia. Jodak e gwenge ma Korompoi koro dwaro mondo mi piny owacho donjre maketo okenge mag neno ni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apayano kaka achiel kuom yore mag konyo geng'o masira mag apaya. Ji 8 mamoko bende noyudo hinyruok kaluwore gi masirano kendo nyaka sani giyudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore e boma ma Kitengela. Efi Nyakidi, Ramogi TV.
Gin weche malita inye masira go kwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama okwe ka bende hocho makende ne familia go duto te. Komachiel ni duol mochung' ne yiero pacho ka olanda yanga ni yiero duto madundo ibiro tim chieng' tarik 27 dwe mar 11 higani, okang' mabiro tieko midhiero mag kombe mamoko mosebedo nono kuom thuolo mahew higni 2 gi wiye. Duol mar IEBC bende ochiwo lai mag chenro kaachiel kod chike mowinjore oluw gi jochung' kaachiel kod duond buche. Jafwamb marwa Sharon Ong'ao gi ler mathoth. E ote mana gi pedhe e oboke, jakom duol mochung' ne yiero pachoka Erastus Ethakon ogoyo chapa nyinge mag wards 16 od buche kod kaunti mabiro time yiero ma adundo chop chieng' tarik 27 mar dwe mar 11 mar higani. Jakom mar IEBC oyango ni yiero ma adundo moriwo komb senate e kaunti ma Baringo, kar chung' od bura ma Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North, Ugunja kaachiel kod komb MCA e ward ma Kabushai ibiro pedhe gazet chieng' wuok tich mar juma manyien. Wards midhi time yiero ma adundo gin ward ma Ang'ata na Nyukie mantiere kaunti ma Samburu, ward ma Chemundu Kamngetuny mantiere kaunti ma Nandi, ward ma Chewani mantiere kaunti ma Tana River, ward ma Fafi mantiere kaunti ma Garissa, Kariobangi North ward mantiere kaunti ma Nairobi, Kisa East ward e kaunti ma Kakamega, Metkei ward mantiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wards mamoko mabiro time yiero ma adundo oruwo Mumbuni North ward e kaunti ma Machakos, Narok Town ward e kaunti ma Narok, Purko ward e kaunti ma Kajiado, Tembelie ward e kaunti ma Uasin Gishu, Nyansiongo, Nyamaiya, Erekenyo wards duto mantiere kaunti ma Nyamira, kaachiel kod wards ma Lake Zone, kaachiel gi Nanam mantiere kaunti ma Turkana. IEBC bendo yango chenro kaachiel kod chike mawinjore oluw gi duond buche machano chungo josiasa e yiero ma adundo. Duond buche okwa mondo chwal nyinge mag josiasa magisiro ne yiero ma adundo kapok oromo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Komachielo, jotije mag piny owacho malap dhog gi ndong' ne kombe mag siasa e yiero ma adundo owinjore ogwe tao e lemo mag-gi bang' ndalo 7 to ka gisechwalo kwayo magi. IEBC bende oyango ni gibiro pedho e gazet nyinge mag jochung' mabiro bedo kalaro otiko mag duond od buche mopogore opogore, kendo gibiro chiwo tarik mowinjo bed ni duond od buche bago e yiero magi, mago magi yiero josiasa mabiro fwadho bendera magi. Ma IEBC owacho ni gibiro pedho e kind thuolo mar ndalo 7 bang' yudo nyingego. Jochung' machano chung' e kombe mag siasa kigin kata independent candidates kaluwore kod IEBC ok owinjo bed ni gin jokanyo mag duond od bura moramora e kinde thuolo mar dweche 3 kapok obagi yiero ma adundo. Bendo kwagi mondo gichiw nyingegi kapok ochopo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Kinde timo kisera mar ombulu kata campaigns biro chako chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Seche mag campaigns biro ringo e kinde thuolo mar saa 1 okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo pile ka pile. Kopogore gi mano, duond od buche kaachiel kod jochung' okwa mondo chwal nyinge mag agents mag-gi ne duol mar IEBC chieng' tarik 11 mar dwe mar 11. IEBC bende yango ni gibiro tiyo kod register mar jolut ombulu mane opedhi chieng' tarik 21 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto kwedo paro mar duol makedo ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission marucho oko agucho menda mar hola ma Hustler Fund, kowacho ni weche maliekore ni nitiere jo Kenya mathoth mapok oduoko hola no gin miriambo michwalo mag siasa. Kolose kar jot ma jatend piny e kinde chenro majiwo rowere mantiere gohelni e boma ma Nairobi, Ruto bendo kwedo kweth maketo sirikal tesre mabuoge gibede telo kuom tam achiel, kowacho ni gionge agenda. Joyce Oduor gi ler mathoth. Okinyi makawuono, miche gi miche mag rawere mawuok e wards mopogore opogore e boma ma Nairobi omolo e kar jot mar jatend piny e chenro mar jiwo rawere manigi ohala e boma ma Nairobi. E kinde chenro no, jatend piny William Ruto okwedo dwaro mar duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission marucho oko agucho menda mar hola mar Hustler, kowacho ni jo Kenya mathoth nitiere kod aguch bengi mar Hustler, kendo agucho menda no pod yongirore ka jo Kenya mohew 10,000 ka hola kowuok e agulu no pile ka pile kendo duoko. Wananchi milioni 26 wako na akaunti ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72
imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka nawaambie wakome sana. Ruto bende wacho ni nitiere jo Kenya mathoth mamedo nyuolo kungo magi kokale aguch hola mar Hustler, gino momiyo oko winjo ruch oko aguch omenda no. Hawa wananchi wadogo hapa kwa Hustler Fund wameweka hazina ile saving ya 5 billion shillings. Mimi nataka niwaulize, kwani 5 billion shillings ni pesa kidogo? Kama mtu amekopa shilingi 100, 200, 500, 1000, 3000 na wameweka hazina ya shilingi 5000, those are very serious Kenyans. Ekinde chenro no, jatend piny owuok oko motegno mar kwedo kweth maketo sirikal tesre, mabuoge gi wach bedo e telo kuom tama achiel, kowacho ni gionge agenda kendo jo Kenya ema biro yiero jatelo magidwaro e yiero mabiro. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. You have no plan. Term ya rais nani ataamua? Sini nyinyi. Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. E chenro mar jiwo rawere manigi ohelni e boma ma Nairobi, jatend piny William Ruto owacho ni chakre dwe manyien, rawere 100,000 mawuok e woods duto ma boma ma Nairobi biro yudo omenda maromo 50,000 mar jiwo ohelni mekgi, ka omenda no sirikal chwalo kotudore kod bengi ma piny ngima kata World Bank. Tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 1,100 watakaopata 50,000 kila mmoja wao. Jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar jiwo rawere matimo hala ibiro chwal e wards duto ma pachoka mar neno ni ojiw jomatindo duto e pachoka. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga odhi nyime gi puoyo okang' mane okaw mar tiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto e sirikal mar Manyanda. Kano wuoyo e iko mar maneja od bura machon mar Arieda Bob Jalango, Odinga olero yie mar duond od bura mar ODM tiyo gi sirikal ne en mano mar reso piny Kenya e kinde mane ng'anyo othung'o chuny mar piny Kenya. Katika mano, othir gi weche mag mibadhi molero ni nyaka duok piny mondo mi Kenya odongre e yorno makare. Iko no bende noywere gi gavana Siaya James Orengo mombedo ni telo ma Siaya ni kare. Ndalo mane Bob go siasa, we were at a stage where Kenya could actually easily take over and become a failed state. So it was then necessary to take emergency measures to ensure that we did not get into the precipice. It was necessary to make compromises in the interest of the country. The issue of corruption is a cancer in our society. And you can develop that irrespective of all the kind of steps you take unless you actually tame this animal called corruption. I know, as a matter of fact, that my party leader is being guided by ideological foundations of reform and change. And at every sitting and every meeting and every conclave, that is the new word, he never forgets that he is a messenger of the people of the Republic of Kenya. But even though we are in there, we have not forgone and we will not forgo our oversight responsibility over executive. Dr. James Nyikali is the chairman of the Health Committee. But collectively, in the National Assembly, we are still the minority. And we still oversight government.
gweng' ma Imbo kar chungo od bura ma Bondo manyo ratiro mar wuodgi Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa ma 2022 kendo pok giyudo ler e wi tho makamano nyaka sani. Kaka Steve Biko lero, anyuola no ywak ni duol marango tije obila mano IPOA nosemiyogi lipot matudo obila ariyo gi nek makamano kendo bang'e to burano nodwok piny kendo ibiro chak winje tarik 18 dweni. Gino magiwacho ni pod medo hinyo chunygi. Tarik 10 dwe mar achiel higa 2022 en odiechieng' ma wi anyuola mar Julius Okinda mayudre gweng' ma Imbo ok nyal wilgo ni mar chieng'no emane giyudo lipot ni wuodgi Vitalis Okinda manoriko obila odino ne tesend obila ma Bondo nowito ngimane kanyo. Bang' timo bero ne ringre Vitalis noyangore ni noyudo hinyruok e tok wiye, gino manokelo thone. Ane chopo chieng' tich ariyo gokinyi to wadgi maduong' ogochona ni be asewinjo kopenja ni basewinjo ni Vitalis notho e police cells. Tachako mana ywak ni to police go onego na nyathi nang'o. Adier kanadhi na yudo the late Vitalis e mochari Bondo ka en gi torture marks. Nen ng'ama no suffer sana during the torture according to postmortem manogol. Wito wuodgi mane pod en jahigni 29 e yo makoch kamano nomiyo gichako wuoth mar manyo ratiro mar yango gima ne nyalo miyo wuodgi wit ngimane kanyo. Bura mar manyo ratich wuodgi ne omaki gi duol marango tij obila IPOA. Anyuola wacho ni ne giyudo lipot mawuok kuom IPOA mane tudo obila ariyo gi nek makamano kendo ne gin kod geno ni obila ne biro makogi kendo kawnegi ondamo mar chik. Kata kamano, bang' kinde manok kende, IPOA nonyisogi kendo ni burano ibiro chak winji tarik 18 dweni ka koro giywago lokruok mane obetie. Bang'e ne koro jo IPOA dwokonwa report ka ginyisowa ni polise ariyo nobedo recommended gi mada to kaling' matin mwarito ni mondo makigi to kendo ichak idwokowa ni koro keso lokre inquest. Koro wawuoro ni ang'o manotimre momiyo koro kes oloki manyaka sani koro kes dhi chakre tarik 18 ka 19 dweni. Chenro mar manyo ratich oseduono mwandugi ni mar kinde ka kinde gidang' ni apisi mag IPOA mar manyo ler e wi tho wuodgi. Kata kamano giler ni wuodgi ok ginyal pimo gi mwandu ka gisingo ni chunygi ok bi jok mar dhi nyime gi burano. Watiyo gi pesa mang'eny dhika IPOA, ofisi ya IPOA to ok wayud kore. Koro wakwayo mondo omiwa justice manyapiny. Watiyo gi pesa mang'eny. Kwayo margi ne piny owacho en yudo ratichgi mar yango gima ne okelo tho mar Vitalis e tesend obila. Kwayo marwa ne the DPP office en ni gimiwa adier e wi nek nyathiwani mondo mi wayud kaka wabedo gi kwe, nikech waonge kwe. Chakre nyathiwani tho waonge kwe dala ka, waywak sate. Bura mar yalo tho mar Vitalis Okinda e tesend obila ochan ni biro winji tarik 18 kod 19 dwe mar 8 higani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Lepono ero mano mar Steve Biko ema bende koro terowa e yweyo wa mokwongo wechegi manyien mago mag ang'ich welero kamano nyadede Modemba Jakoyugi iwacho ni iparo mana ni Nyasaye bano piny kech dhano tho e rate mamalo. Barak Ndama wuod watho ng'ere kantiere Kadem iwacho ni mos ne jomo yudo masira mag apaya ka imoso Kanyero. Dr. Amos Oyer Jakabuto ge babani Joseph Ndama. Pastor Mondi Otiche mar Gemo nyinyore magi chopo ne jaodi Sara Atieno ak Bishop Odhiambo Gora gi
jagoro Samuel Atongo bende okawane ote magi. Ka machielo bende iwacho ni Martino Chieng Lago kawuok Kolwa East ibendi wacho kanyiro ni ote magi ochopne Eliud Otieno kantira Lendu Min Otieno kantira Buor Mama Karen Nyawara kod Patroba Mayoga mar Israel CA. Erokamano ahinya kuom ote go kodhi mane yueyo machok pod oduogo gi mathoth kik dhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niti Juneja, will you marry me? Yes. Inadwa ni wachna, ini romo gi wima dikendo Niti kosono kiromo kode. Wima dwa kendo Niti? Mandipe nango ma initemo wacho ano kawinji maber. Wiki? Okapar kana biro ngonone. En noketho nyinga nyola na marach kuom ringo gi wuoyi manengo. Waya. Suksuvinda, mano ok en adier. Awinjo mana ka gima nitie ng'ato madhilalo gima en ohero. Akia gima timre. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Machiegni kendo wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto engine e ndiga. Gimomiyo ndigano inyal riemb ma okonyone. En ndiga matiyo kod mauta mar taya kendo nyalo ringo kuom kilomita 70 kuom saa achiel. Sifros Okinda nolimo Silas Ovita e dalane kamolo ke ndiga gimaket gi apiko kendo oikonwa sigana ni. Kirangi mabor inyalo paro ni ma en ndiga ma oganda ong'iyo godo. Mak mana bang' lony manyasani momiyo omedne gik mamoko, ndiga ni sani koro inyalo ti godo mana kaka pikipiki. Ndiga en gima tiyo kod teko mar dhano.
Omiyo ng'wech ma idhiye otenore kod teko ma itiyo godo e nyone. Kawuono walimo Silas e kar dak mare mantiere Njiru, Buore, Nairobi. Ma endike mosebedo kotiyo godo tok ne keto ne injin kendo miye koro nyalo riembe kaka piko ma ok otiyo kod teko mathoth. Gombo marwa mar ng'eyo lony manyien ni miyo Silas yie mar wuoyo ndiga ni kendo tang'onwa achiel kachiel kaka ndiga ma pile ka pile nyalo lokore gi maket kod apiko. Nilikuwa nakaa Saika, nikafikiria tu na vile ninunua baiskeli ndio sasa nikakuja nikaifix, nikaitafuta injini, nilitafuta tao. Kata obedo ni thoth gig ndiga ni dong' mana kaka en, nitiere gik matin miketo negi lokruok mondo eka ndiga ni nyal ringo maber koket ne injin. Sana sana ile kitu ingine nitaongeza kwa hiyo baiskeli ni hizi waya. Hii inataka waya strong. Kama unaona inakaribiana na pikipiki, inataka waya strong. Hizi waya zake tu za kawaida miguu na benti haraka, lakini hivi niliweka hivi namaliza 1 year kama sijanyorosha benti. Nitiere gik mathoth makaeto Silas mede ndiga. Ma en karolo mauta kachiel gi mo. Sigari inakuanga na malipa oil. Hii sasa haina malipa oil. Hii sasa inachanganywa kwa mafuta. Ikiweka mafuta peke yake, hii piston, hiyo piston imeweka wapi? Hii piston tunajua inafaa ipate oil. Sasa wakati nakimbia tunajua ni mafuta inamwagika hapo. Kwa mafuta peke yake itakauka alafu inakwama. Hii kikwama iwezi cheza. But ikipata oil, tunajua oil na teresa sasa si rahisi kwame, lakini sasa oil yake ni kadogo sana. Si kama ya gari na mwagongo yote. Juu ya ina malipa oil. Oil iliyoko kwa mafuta. Jalony wacho ni chuny gari en engine. Kamano bende gima miyo ndiga ni koro okawo kido maket gi mara piko en nikech ochomne engine. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, na plug moja. Piston nayo kako ndani hapa. Si kubwa sana. I think piston iko nayo hapa ndio haka. Okay. Kanatoshana hivi. Piston. Kuna clutch. Clutch ndio hii. Ndiga ni bende uket na nyororo ariyo. Hii ni ya engine na hii ingine ni ya kawaida. Hii ndio test ya nyororo. Silas kauthulo mare kogonwa mbaka kendo tweyo engine gima kayo mana nus dakika kende. Aki shule najua mimi nilelewa na nyanya. Na nyanya yangu nilikuwa nikisema tu sina kalamu. Nasema kijana wangu kaa tu hapa. Na mimi nakaa tu nastukia shule imenipita. Sasa nilifika tu standard 7. Sikuendelea zaidi hapo. Yeah. Hivyo hata technical college yote ya kwenda. Sijaenda. Nini akili tu ya kuzaliwa? Hii ni akili tu yangu ya kuzaliwa. Siwezi kudanganya nilifika shule. Gimakelo yote tiyo kod ndiga ni toko usekete engine en yotiyo gi mauta manengo ni piny kendo ng'weye ber. Nikapiga mahesabu ya petrol na mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Kuna siku niliweka petroli ya 100 toka Laksama. Nilizunguka hivi Mwiki, kenda Laksama kurudi ilikuishia Dandora total. Na siku nyingine nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda Mwiki hivyo paka Laksama na nikarudi paka hapa na iko imeisha. Speed yake ni 17. Mine hiyo speedometer town nikaiweka. Na nikatest na nilienda naye paka Thika nilikuwa naona ni 70. But hizo sikupata ile strong zaidi, ile inakaa. Nilipata ile effect, mvua ilinyesha kidogo. Ilikuwa ngumu sana na nikaona hakuna haja nishinde nikinunua kuweka. Kata obedo ni oneno kagima tije oserumo, nitiere gik mamoko morem ndiga ni mondo eka orom chutho kendo Silas obedo kod arita makare ikine ma obende otiyo kod apeni ma jomoko tiyo godo. Ndio hii carburetor, ndio hii ni kuweka tu mafuta on, inateremka, ndio hii kwa filter inateremka. Saa hii ndio carburetor yake. Carburetor yake ni kadogo, si kubwa sana. Hii nimemix mafuta taa na petroli na iko sawa kabisa. Niko na hii coil. Hata kwa pikipiki coil iko. Ina connect plug. Lazima iguze plug. Hiyo coil alafu inafungwa, inakaanga hapo. Inakaa hapo. Nafunga na hiyo clip. Hiyo ndio inasaidia plug kutoa moto. Lazima
moto kama pikipiki tu, kama chochote iko na piston na plug lazima itoe moto. Sasa zote zinaambatana. Nilikuwa nataka niweke battery, niweke indicators, vitu kama hizo, lights, radio. Yani at least nikipita hata mahali mtu anaona kile kitu inaonekana. Ni vile sina, yani mfuko ndio iko chini. Kata obedo ni matich ma Simon osetimo kuom higni 3 sani, ngima mare pod ok olokore kaka ne oparo. Kama kuna mtu anaweza ni support na hizi engine, sikuje kwa wingi na hata baiskeli niweke mahali. Unajua nitakuwa nimeajiri vijana wengine, juu mimi peke yangu hata sitaweza. Ni for example nikiletoa baiskeli 100 ama 50 na nianze kufunga zote, siwezi kuwa peke yangu. Lazima niajiri wengine, tusaidiane. Changamoto ya Kenya, vijana wengi hawana kazi. Kama sasa hata mimi vile niko hivi sina kazi. Na mimi nakuanga driver niko na experience ya 10 years. Nilichukua license kitambo sana. Naenda popote, naendanga Western, naenda Kitale, naenda wapi. Mtu yote anaweza taka driver, niko hapa. But nikingojea hii but yenye itatokea yote mimi niko sawa. Anyuola ma Silas geno ni obiro yudo sir mondo yaw kambi kendo sir rawere mamoko kod lony makamano. Saa zingine ni hizi spare parts zake zikiharibika. Saa zingine kimfuka ako chini ana kwenda hiyo. Na hii baiskeli inatusaidia vitu mingi. Jumi wanga anazungusha maziwa. Saa zingine anabeba na hii ananipelekea maziwa mbali kwenye singefika haraka. Sasa unaona hii ndio kama tegemeo. Nafanyia tu hapa. Hata ile yenye nilikuwa nanunua nikipelekea watu, nilikuwa naenda namfungia hapo kwake, tunamalizana, mimi narudi. Sina duka sahi. But nikipata mtu mwenye anaweza nipatia hiyo, anifungulie duka mahali, anipatie baiskeli kiasi na hizo engine, tuanze biashara hapo, ni sawa. Nitashukuru kabisa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ya Simfros Okinda kuom sigana makamano. Komachielen kaka yo mar kelo lokruok magisebedo ka gidwaro, gino mosemiyo gidhi ndara mar dwaro ratiro kod telo makare. Rowere ma pacho ka kore jiwo mar wuok oko kendo laro lemo mopogore mag telo e yiero mabiro. E sach nyasi mar hingo odiechieng' rowere kaunti ma Siaya, rowere no ywak ni moko kuom josiasa osebedo ka tiyo kodgi marach mar yudo lemo mag telo kendo bang'e to ibologi piny mar rito yiero machielo. Kuom mano gisingo matiyo gi thuolo masani mar kelo lokruok e paw siasa ma Kenya. E kinde no jalonye weche telo Zaki Masiro nojiwo rowerego mondo okaw pande kendo ndikore kaka jogo kura, ni mano e okumba mabiro konyogi bede mesa mar kelo lokruok magidwaro. Right from malo to piny. Kaka gidhi go kura, atemo kwayogi ni gikaw rawere kata gikaw youth wetegi mondo timre nade o represent gi, nikech promises go ne nitie nyocha, ne gintie nyoro, kendo gintie kawuono. Ok wan gi adieri ni promises go biro bedo implemented. So as such, wakwayo mana ni gidhi kacha mondo gi represent themselves and they represent their views. Ibiro winjruok nade? Ibiro winjgi kata gin ema gibiro bedo ni gin in charge of laws. To laws dwaro oversight gi implementation. Kawa enact a law, implementation nyaka wa observe. To kwa se implement, observation nyaka dhi mbele ni gitiyo kata ok gitimre nade, ok giti. I want to encourage young people nuwa wugru oko wamanyru space e telo ma piny mondo wawe ywak. To kokwa wuok oko to pod jomotelo gibiro tiya kodwa kaka pile, to wabiro medo ywak. Kawa wuok oko will constitute and will manage and will organize this country the way we want, using our numerical strength. Wadwani mondo these young people, especially mantie Siaya kae, ko joma pako kata broad base kata tutam, you come under political party so that you can be guided mondo miu mentorship kata opportunities mantiegi. Inyalo tim mane forums gi oktima yanga kata mane pap kocha. So my advice to youths mantie Siaya County kae ni mondo they come under political parties kaka UDA manyalo konyogi to gimbe gi yud ber mag serikal. What? Citizen Duke now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount.
Nyasaye. An Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar Warom Jerusalem, di mana star 860 star 416 hash. To pari enia Ramogi TV e od jower duto Nyasaye ogwedhi. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's the real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy owacho ni tugo makinye kin Kenya gi Morocco ema dhi bedo matek moloyo tuke duto mag Group A e tuke mag CHAN. Okwayo jotugo mag Harambee Stars mondo ket pachgi tugo no chakruok mare nyaka giko. Tugo no kiny chakore saa 9 e alap ma Kasarani. Very organized, very disciplined team. So, yeah, it's not going to get any easier for us. So we try and recover the players as best as we possibly can, because when you have 2 days to prepare and then the third day you got to go again. So it's been a little bit difficult for us, but I think we'll try and be ready and best prepared as we possibly can, because we know the situation that we are in the group. First of all, I think we are ready. We take each game at a time. And now our focus is this game against Morocco on Sunday. So I think the boys are ready, and we just hope that we'll have a positive result.